Kamano kukitena Mogi TV ka wadonja ne buch jopiny ka mowuoyo achiedh nade mar sekta mar thieth bang' ka piny Amerika nochungo kony mane gisebedo ka giore pinje maoko moting'o nyaka Kenya bende iye kanyo. Higa mar 2023 ne gioro nwa kaendi bilion 9.8 mar dola. To wachno nomako wach mar tuo mar ayaki, kahera, TB kuonde mopogore. To wadhi timo nang'o? Mae penjo maduong' mantiere ka. Dr. Kevin Osuri en apisa mar thieth dala mar Homa Bay, en kodwa koa Kisumu. Dr. Davji Atela en jagoro maduong' mar KMPDU en kode studio ka. Dr. Osuri, wachaka ne kodi dala mar Homa Bay ji adi mosechunge tich nyaka kawuono, to wach mar chungo kony koa kuom Amerika ni dhi hinyo marom nade? Erokamano ahinya Trevor. Problem wasebedogo ahinya kuom mawuok kuom partners kata donors ma oronwa pesa koa sirikal mar Amerika kata jo Amerika ose affectwa kata ose hinyowa kabisa. Ok mana kaka jo Homa Bay but generally kaka jo Kenya and among pinje moko bende mantie continent mar Afrika. Koro kuom Homa Bay wase chungo jotich 998 998 and magi jotich manyo konyo jowa chiwo thieth e yore mopogore opogore. Nitie nurses, nitie jomiluongo ni clinical officers, ne wantie gi jo laboratory, ne wantie gi jo pharmacy, ne wantie gi jomiluongo ni adherence counselors, mentor mothers kod moko mopogore opogore. Koro gin kidienje mopogore opogore, lakini the total effect mar staff ma wan go gin 998. To Dr. Osuri, udhi timo nang'o 998 mano ji chiegni 1,000? Ntiere kama ne gimako, udhi timo nang'o koro ka seche mok giti? En effect maduong' ok inyalo wacho notin nikech jotich 900 gin jotich mang'eny kabisa. Gi affect wa yo ma late ahinya. But kata kawuono ki ineno bende news channels mopogore opogore, county government ma Homa Bay notelne gi Her Excellency the Governor Gladys Wanga kaluwore gi chenro mare mar keto weche mag thieth e okang' mamalo kabisa. Koro ne wa review kata ne wang'iyo ni effect mar stop work order mar jo Amerika ni ohinyowa yo manade. To koro watimo gimiluongo ni integration. Watemo staff mane wan go, kane wan gi nurse moro achiel to ne gin nurses ariyo. Koro wang'iyo kaka service areas kata kuonde manyo gitie mopogore opogore nyalo ket mondo bed kamoro achiel, lakini effect to nitie. En mana ni koro watemo medo jiwo jotijwa ni kane itiyo 10%, kane itiyo 100% to koro itiyo more than 100%, mondo at least for sani wang'i kaka wa normalize kata wachiwo thieth e yo moro makare ma japiny ok ne hinyruok kapod warito review mawuok kuom American government. To ni wacho ni nitiere kaka utemo timo mondo mi uso jotijego e county. Mano dhi timore nang'o to pesa bende uongego? Pesa nitie. To pesa no nitie national government nikech apani usiepna ma Dr. Davji Atela bro wacho ni national government omako kabisa kendo omako pesa mang'eny, especially migao mar thieth monego bed ni biro e counties, nikech ing'eni health and function is fully devolved or 100% devolved. To eyudo ka national government sani retain almost 100 billion. Pesa makata kore pesa makiriwo pesa duto mimiyo counties migao mar thieth pod ok rom gi pesa madong' e national level, but health and a devolved function kata koro wacho ni osekete piny. Koro wamedo mana jiwo bende national government kod leaders mopogore opogore, nyaka joma nitie unions, nyaka joma nitie migao mopogore opogore mondo med dhiro national government
mondo gior pesa e counties, wabed ni wanyalo ndiko jotich, wabed ni wanyalo medo jotich, kata mana welfare margi kaka promotions kod gik mopogore opogore, nikech koro midhiero osechoponwa. And ing'eni kata mana Trevor ka ng'ato konyi, chieng' moro nyaka ibe ikri ni konyno nyalo rumo. To unfortunately omakowa gi buok. And Trevor ok en bende gima pok ne wachako pangore ne, wasebedo gi gimiluongo ni county transition plan. Kata mana plan mar ng'iyo ni kakoro partners gi chieng' gibro wuok, to wan wawegi e counties wanyalo dhi nadi gi chenro mag thieth. En mana ni mae nomakowa gi apoya kaluwore gi yiero manyotimore Amerika ma Trump ne oyombo. Okay. Davji, gini dhi hinyo jopiny Kenya marom nade? Kono Trevor, luongo kaka wuono gi osiepna Kevin Osuri. Gima timore ni gini dhi hinyo jo Kenya kabisa. Nimar sirikal mar county, sirikal ma national nindo, taenya ma national. Nikech ing'eni national government kaka Osuri wacho no, dongi pesa modhuro. To iyudo ka magi ne gin donor funded projects, kaka wach mar HIV, wach mar TB, wach mar malaria. Iso ni koro sani jomane tiyo osiptende te Kenya kae, wach mar TB, wach mar malaria, wach mar HIV ni oko. Kama mabeni gi karbu 1,000 na kura no kani 2,000 or ot. Kore Kenya mangime pani jedi. Kipitibati ma estimate nyawacho ni 1,50 karbu 1,50 mowuok e tich. Mano nyiso ni ng'ato kane tuo kidhi hospital kacha mondo yud thieth, idhi bedo matek mondo yud clinician madhi neni mondo omi yadhni. Mar ariyo joma mi yath be koro onge. Mar adek yadhno be koro pod onge. Koro mano nyiso ni joma nigi tuoche mag ayaki gi kute dhi medore, viral loads dhi medore to ok nyal pim gi be. Yudo tuo dhi bedo mayot kabisa. Wach mar TB cha drug resistant dhi bedo mang'eny. Koro en medical emergency ma sirikal ok onego bed ni wuoya to gol kaka konyo. King'iyo pesa ni, kapo ni sirikal ni sirikal ma ong'iewo gima nya timo, de gimiluongo ni emergency fund. Onego bed ni jogi pesa yoro counties gi mane gige timore gi report mage gin go mondo tich omed dhi mbele as a matter of contingency measures kapo ni wach mar US ni ng'iyo. Otherwise ko we to giwuoya it will be very difficult. Wach mar integration nyatimore ndiyo, but king'iyo counties kaka gin sani, iyudo ka ne gidwaro 400 billion. To national government not amara miyo gi mar, nomigi mana 387 billion. Ma ok nyaka taromo. Kata mana CBS mano sign code gi no ginya chulo. Ne chulo mane mando odoge ng'anyo mno ka pesa gugu national government. Koro pesa magin go sani ok nyandi kuji. Jimane keng'iyo jalto wakas mane tika di mana 4,050. Nyiso ni kata counties ok nyabedo go. Koro joma nitie sani onge kinyalo dhirgi ma gibed gi ka shift mane nitiere ka sisika ma gidog gitiyo osiptende. Gimoro achiel nyaka hinyre. Koro mano mi wach nyaka ng'i yo matut kabisa. To amor gi wach Osuri wacho, gi Osuri en ja union, koro ong'eyo ni ma dwaro konyruok. Ma sirikal mamalo kae, national government ok onego ofuafuaya oko go mambaka. En gima nyaka wuoge oko makony. To ere kaka higni mokadho kaka wang'iyo ne wach mar tuo mar ayaki, kute mag ayaki. Nofweny mokwongo ka higa mar 1984. Chiegni higni 41. Ang'o miyo pod warito mana mondo jopinje maoko ema omiyo konywa? Higni 41 ne ok wanyagore peksen mwane ni ma endi pesa kama onego kete pesa. Ng'ama nindi tich ka en sirikal mamalo koso gin jo county koso ang'o momiyo nok wanyal pangore momiyo koro warito jokony kende? Trevor, gima timore ga ni ng'ato ka ong'iyo gi kony kata mana e dala gweng'u kacha ka nitie ng'ato ma en ong'eyo mana kibiro tine ma imiye pesa chiemo ioro gimoro ma dwe ka dwe ok opar nitie kama imanyi. Ong'iye mana mich mimiyeno iluongo ni handouts go modhi ng'iyo go kabisa ok iparo ni onego oti olosi opangi. Mana ka sirikal oseng'iyo ni nitiere donors makelo wach matidil gi wach mar HIV, gin gi donors matidil gi wach mag TB. Koro ok kata part mar budget gi budget pani pesa no kobiro to gigo dhi losore, to mano osebedo ka ging'iye higni gite. Koro mano omiyo gi buok ahinya kabisa. To mano nyiso ni en nindo nimar sama nitie gino osebedo ka iwacho nikech Trump kano biro mokwongo cha nokelo wachni kane gi election ne timore, wachni pod timore ma
kaka be Kenya be no bedo mid level in terms of economy wachnes bedo kiwacho koro gimoro manie opo sirikal ahinya ma gibedo pangruok moro no en iko nego beni okwachi ma kore emergency ma jo Kenya dwaro wach thieth jo Kenya dwaro yedhe jo Kenya dwaro mondo bed gi hospitande koro ng'awo nego beni timo ok en baka pesa mogo ma puka oya gi mo nego beni ior ne jo hospitande gi e counties gi mondo gino konjo piny ni mar the effect mar bedo maonge pesa no is worse kano pesa otimo go yini ka kitimo development itimo ne joma ngima kigero kundi kino joma ngima to ka ji ok ngima tuo dhi medore ji dhi medo inyore to koro gitinde yorego koro mano miyo sani gini kaka ne parliament ogolo report cha onego beni gino ing'iyo to actually pesa ioro mondo gino timore kapod ji rito wach kaka dhi bedo gi Trump to adier gima Trump otimo ni dok rach nimar en wach mana ni American first to bedo elected gi jo America for Americans mogoro wambe jo mo elect gi MCS mo elect gi governors mo elect gi president mo elect gi onego iket Kenya first nimar ma odhi chuno ni pesa taxes mo collect gi matimo gete ne en mar jo piny Memone obeni konyo jopiny mokwongo. Dr. Suri we chaka kelia nemba kani. Sani koro mise chungo ji made mana 1,000 Homa Bay kanyo. Seche ma koro ji obiro dwaro kony. Gitim nang'o? Ng'eni Trevor mokwongo jotuo nitie and jotuo ne kia kata ni wach mar chungo ji tich ne dhi timore. To osetimore. To wan kaka joma lony e tich mar migao mar thieth kata kaka healthcare workers watiyo matek kabisa to timo gi dongere gimiluongo ni making do with what we have. Koro wach ni kanyo opoyo kaka kanyo opoyo wani fortunately kaka Homa Bay pod ne wan gi supply moko mag supplies kaka ARVs, anti-TBs, kata yedhe mag TB, yedhe mag malaria gi mamoko. But ok gibi bedo kanyo for a long time. Bafa mawango en mar about gimoro dweche 3. But an gini kaka ng'iye onge county mora e Kenya ka manyalo thiedho kata manyalo fill gap ma jo America weyo gi resources manitie county. Fortunately kaka Dr. Davji owacho sani ane county kenda understand dynamics mane county pesa mabire county especially migao mar thieth ok nyal romo kendo jo council of governors also approach national government ni gima okoro wan goni gimopoyo wani okopoyo county mora okinyal wacho ni main problem mar jo Homa Bay okinyal wacho ni main problem mar jo Siaya kata jo Migori kata jo Kisumu. This is a Kenyan problem and largely an African problem. So nyaka wangi solution and kajo Kenya biro tombele kanyo to wan opportunity sani made wakony waboro bedo ni wan in the teach. Gini en gima dwaro a national conversation kata niji temondo wuo as a nation. In fact gini kikwene jo counties ok binyalo pesa duto madong national government monego bed ni dhie migao mar thieth mondo bed released immediately mondo dhie counties mondo wabed ni wanyalo employ workers wanyalo yudo commodities kata wanyalo miyo jowa thieth e yo makare nikech Trevor adwa koni kokwa ng'iyo wachni e yo matut ma wabedo gi a solution to the next 3 months wabro bedo gi gimilongo ni catastrophe. Wabro bedo gi this tuoche mok wanyal handle and nobody will be safe in this country. Members mag parliament will not be safe. Even the president will not be safe. Everybody will be in danger. And the momi akwayo ni gini kikwangie uru kaka jo moko ngie ni oyo mae wach mar jo Homa Bay kata mar jo county moro gini omako waduto. And nobody is safe in this country if disease or wuok kamoro kendo spread kamoro. Koro nyaka wangie yo moro matutu makantie pesa moko makaka Dr. Davji wacho correctly wangie gik makoro wanyalo chungo mondo wadil gi health crisis masani wan go e Kenya kae. Osuri lernu ane mokwongo weche ariyo. Achiel en pesa marom nade ma county dhi dwaro mondo mi ores wachni to mar ariyo joma koro chunge tich sani gi
ncha gikonyo nang'o nikech ing'e ni mondo mi ji ong'e ni wachni en wach mapek nyaka ikwong nyisi ni ng'ami romogo mokwongo kata mane gate kanye emosekuongo gol koso ng'ama ne chiwo yath koso ng'ama ne pimo ji ang'o miwacho ni tuoche dhi bedo mang'eny. Gimomiyo awacho ni tuoche dhi bedo mang'eny nikech Trevor e migawo mar thieth kae wan gi pillars mang'eny ma watiyogo e ng'iyo ratiro mar thieth. Gik moko kaka healthcare financing kata pesa mabiro e migawo mar thieth en achiel kuomgi. Wan gi gimiluongo ni health products and technologies kama oting'o yedhe, gik mipimogo ji e laboratory gi gik makamago. Koro gin gik mang'eny but ng'eny gi duto te largely gin gik ma cost pesa. King'iyo healthcare financing system ma wan go sani karibu and ka wuoyo for Homa Bay we need 1 billion extra mondo wadibed ni wanyalo deal gi tuo ma gaps mowe e weche mag HIV, e weche mag TB, e weche mag malaria. Malaria ing'eyo kaka malaria nego mine manegi ich kod nyithindo matindo. Gik moko nyaka kaka nets Trevor mineno mipogo e miergi mago duto te nyocha bedo supported gi American government. So gap mowe en gap maduong' kabisa makok wadonje especially multi-sectoral approach and different levels of government, both national and counties. To Angadier, I can tell you, we are looking at a big crisis. And jo Kiswahili no wacho nyaka ni usipo ziba ufa utajenga ukuta. Okay. Davji gone namba kamar tuo marayaki. Jo lokane konyo nang'o ne yedhege mane gikelo koso ne gimiyo yedhego ichiwo ji gi nono to sani koro dhi bedo nang'o ji koro dhi chuno ni dhi nyiewo yedhego nikech pesa to wang'e ni ji ongego koro ng'iso ni wadhi nyiewo koso yedhego ema koro mokwongo onge chuth makata in mana gi pesa mar nyiewo to koro kiyude Trevor mokwongo yedhe ayaki king'iyo gi thoth joma yude public hospitals gi nikech support mar USAID okia bechgi to kidhi e pharmacy sani kileshwa kae to mondo yud yath madwe achiel bedo gi siling 10,000 20,000 kanyo luwore gi mano dwe achiel ten yath mimuonyo pile January nyaka December ko iso ni kila ng'ato nyaka bigi yath badhi siling 100,000 1,200 mondo yud yath ni e higa. Siro ka jok ma imiyo yedhegi onge tich magitimo mostly to kata mana jobs magitimo onge mshahara manya support that process. Siro ka samoro en jot te koro en support maduong' mar yedhegi to king'iyo nikiwe ne counties tiro ka sani mowuok ni counties nigi gowi mar KEMSA kama dhi mar 7 billion. Koro yedhegi mostly jo USAID golo pesa makoro gibedo manufactured in article gi country mana first thing jo matiyo CCC gite gin jo monde gi jo gi pesa ne e mai ni king'iyo the whole country gi dhi bajel 30,000 monde kin matiyo ne wachni king'iyo surveillance mitimo be the same to ma ok en mana yath mar ok en mana wach mar HIV kende nyaka testing mitimo cha te mar LVCT matimo gi Kisumu kate mano en kitake ng'iyo kendo a viral load ma ng'iyo ko chopo maro manade mabe por gin magitimo king'iyo wach TB be the same person te nyaka surveillance nyaka guidelines magitimo gote mano te wach mar malaria be gi support koro sama gini o stop to iso ni kute magaye ka dhi medore kuom ji nikech ni ji muonyo yath tiwe muonyo yath iso ni koro irinyori icheri gi TB ichitimo winy manyo yath dok piny testing cha be dhi bedo makoro maonge koro iso ni medruok ma yaki be dhi bedo mang'eny medruok ma TB gin TB okia dhano TB dhi kamoro amora to king'iyo thoth ne joma nigi kute gayaki TB hinyogi piyo kabisa to dhi bedo mana kodgi kende kata joma onge kute be yudo gini koro nyiso ni ma spread dhi bedo mang'eny. Koro en kaka osiro medo wachono en gimoro ma ok onego bed ni en county mana Homa Bay kata Migori kata Siaya nikech jogi king'iyo USAID programs gintiere karibu Coast Marisha ntiere Siheb ntiere Kiambu ntiere Kenya mangima ko en wach manyaka sirikal ng'i sirikal thoth ne en mana jogo dhogi wan maber ok wedhi bedo gini ok dhi affect to ok dhi affect to pesa pok ugolo edo ka jo treasury wacho ni no wan maber kik ubed gi wasiwasi onego be wacho ni kik ubed gi wasiwasi to pesa osda ore usure gini jo tich ka joma ni tich ka nie tich pango gik moko ndala ng'wen abich ma osiptende gi olor nyiso ni ji ok dhi yudo thieth kaka dwaro cha
ero nyalo bedo nitie buffer stock lakini ng'adhi neno jo modhi biro moduogo e hospital mondo onege gi yedhegi. Koro wach mar ni ati ng'eny buffer stock ntiere, yes, but onego bed nitie joma timo gigi gine dhi mbele. Kobedo wik achiel, wik ariyo, wik adek eka shida medo timore. Koro onego bed ni sirikal kawo action mais urgent. Sani anyisi ni kaka yuno wacho ni governors onego bed supported gi pesa ni. Nikech kiwe ni governors pobedo, governors jo Kenya gin jo Kenya te, to pesa wan gi treasury achiel. Pesa ntiere Nairobi ka exchequer. Koro ka mondo gigi otimre pesa nyaka or piny. Mondo joma ne nie tich ka omed dhi gi tich mbele ka imanyo plan. Mano miluongo ni emergency. Ok ni irito mondo ji ohinyre, irito mondo tuoche bed omedre koro kata kutiyo gi pesa to tiyo gi mang'eny moloyo kaka ne onego bed tiyogo mondo manage the situation. Kumano onego bed ni sirikal ng'iyo sani. Osuri to jogu mano chungo ji madhi mana 1,000 gi. Ang'ane mono uwegi mondo giti nikech wacho ni yedhe to un go mar dweche 3. Ang'ane mono uwegi giti dweche 3 go mondo wang'e ni to wach mar loka ni dhi lokore koso Trump dhi mako chung kama entiere, odhi chung kar tiende. Koso pesa mar chulo gi kata dweche 3 go ne onge, yedhe manitiere. Ingeni Trevor ne no miwa notice mar 48 hours. Ni stop work order nyondike gi dhongere kamano. To kamano kanobiro to wach ni ka okugolo ji tich ma jogo tiyo even one extra day to une counties emodhi chulogi. But ingeni one third quarter mar budget cycle mar budget marwa e counties. To already pesa ma wan go ne wase budget ne jotije wa budget e gik mopogore opogore. Koro kinyal ndiko ji maro 900 midway. Kata ka watemo matin gi tije moko magorak matindo tindo to ok ginyal cover ji 900 duto te. Koro momiyo nyaka ne walu kaka jo US government nyo order wa ni mondo wachung ji duto te e tich, but otherwise ok nyen gombo. Chenro ni osegabedo nang'o? Pesa ma loka no ichulo jogi achiel kachiel kata direct koso kuong biro iru to koro gichungo pesa no. Ang'o mosetimore diere ka? Ne timore ga nang'o chon? Nitie mechanisms kaka pesa biro e county, especially donor funds kaka magi. Nitie jomemiyo pesa ni kaka jo CDC, to gibe kose megi kaka CDC to gin gi gimiluongo ni sub-recipients. Kata recipients makoro ni piny lure gi county mopogore opogore magintie. Miwinjo kaka Davjio wacho, moko nitie kaka Seheb, moko nitie kaka Liverpool, moko nitie kaka Ngima Mogen mopogore opogore. Nitie kwende moko be maginyalo fund the county directly, but the money are from the US government. Kubiro through other channels magi prescribe mondo be counties. Ma jogi nok gin jotije magu nikech koro chal ni ka nok ochuli nyiso ni onge pesa mano miyo kata siling achiel. Nok gin jotiju. No, nitie arrangements moko ma wan go. Ingeni ka donor supporti nitie gik moko minyalo miyo donor kaka hosting them. For example, inyalo miyo gi offices, inyalo miyo gi amenities, but kaka weche mag chulo mshahara gi to ne gichulo gi directly and 100% ne from the US government. Okay. Davji koro mae di ntira chiedh nade makoro ng'enye iye kaendi. Ang'o makoro nyaka wachak timo sani kopogore gi wach mar sirikal oro pesa ne county. Nikech makoro budget mancha ne onge. Emergency fund miwacho no bende ok wapar kata nitiere kata gimoro ni iye kanyo. Ang'o makoro nyaka tim sani ni kaka daktari? Gimokwongo en kaka owadwa Osuri owacho ni ginyiso jomanya hospital mondo koro omed tiyo matek mondo kaka ne gitiyo. Yes, tich ok tim nono. Koro adwa nyise ni ng'eni kapo ni ng'ato tiyo 8 hours iso mondo tim overtime nikech pok ondiko. Mano koro nyaka chul. Ng'ato ok nyalo nyiso ni itiyo 8 hours kawuono koro nikech wan gi emergency contingency mesa jatimo tiyo 24 hours. Nyaka koro gipang koro kapo ni ok ginyal ndiko jogo nyaka koro get contingency mesa mag chulo jogi kotimo excess. The other thing is also important ni big burnouts. Ok ginyalo.
Maso ni koro nyaka gini ng'ia. Pesa tu nitie triva. Wach mar pesa onge. Serikal ka pesa duro seriously. Mani gimetimo gi pesa gima samoro priorities mopogore. Maka poni serikal ng'ia adier ni gidwa ni gimi ji thieth kaka giwach mar universal health care cha. Kata ka ging'io pesa mochoka choke SHA dwe ka dwe about 9 billion. King'io Dr. Siro wacho ni they just did 1 billion mondo gi obed dhimbe. You know, just for 1 month. Money is for like a period, for 1 year. Koro adier serikal ko amwa ni no gidwa ni gino gore piny to konya gore piny. Obodhi ata maber ndi. It will be about 30 to 40 billion mar serikal. Mano is a budget. Mok nyatamo serikal. En mana wach mar priority. To ka jopiny ong'e ni apana samo yiero ji e kombe mag governor, mag presidency, ma all gite no gilobinu mae sama nyiso serikal ni okudwa mana wach mar leb. Wadwa ni ji mane tiyo septende gite odog tich. Wadwa ni plan mar yedhe gi oket piny. Measures mag 3 months ok nyatamo serikal mondo ji kik bed gi shida mang'eny. Ni mar kaka wawacho ni kapo ni gini obedo ni oweya ni warito kaka jogo boro unfroze kata ka gino bodhi mbele to adier wadhi bedo gi masira. Ni mar kakoro judugo ni koro serikal cha oketo pesa gino sani ginyadwaro maybe 30 billion kende mondo gi continue kata mana let's say between 20 to 30. Kapo ni owe mobedo 3 months gibodwaro pesa mang'eny nikech koro gibod ligi emergencies. Obedo ka ji mang'eny osehinyore, ji mang'eny koro yedhe be koro nitie resistance, important koro nitie problem, koro gino nego gidonje sani. To konego giwacha bedo wacha. Onego beni counties nigi data mar pesa ma gidwaro each of them to gilobe serikal ni gini utimuru sani. Otherwise wach mar universal health care, wach mar social health authority, weche giteo make sense. Ka chronic diseases gi ok nyama manage. To bonyalo konyo nikech jatend migawo mar thieth iluongo ni Dr. Baraza nowacho ni gibiro timo gimiluongo ni integration. Chalo kaka kawo joma ne tiyogo mondo donje sirikal koka man to gichul gi county kabir. En gima biro tiyo koso. Integration is possible. My brother was watching possible. Possible to okay na possible gi dhok. En possible gi pesa. Ni mar iwacho ni gibo integrate jogi. Iso ni jogi bo continue teach. Lakini koro ok be chulgi gi US kaka chulgi cha. Pesa ni bro mi county mondo koro chulgi. Maiso ni gite boil down to pesa. Lakini wan gi sirikal ndo kaka wacho ni. Kata mana kingyo the workforce mar Kenya kende. We have a big shortage mar nurses. We have a big shortage of clinical officers. We have a big shortage of pharmacists. We have a big shortage of doctors. And that's why I keep on talking about it every day. Mondo gindiki. Kolo sani oken samar gombaka. Ni atini gibo timu. Onego beni kiwachi ni wanaka Ministry of Health, wanaka jo Health Committee. Mae gimo asetimu mondo gini wuoge. Ni mar advisory mar Health Committee no se wuok. Koro en action ema dwaro sani mondo gimgo timne. Joma ni odalaka kaka osiepna mawuok I think not Liverpool, Olambo. Jogo ema sani nego beni iluongo back mondo gimgo odhi mbele. To king'iyo wach mar dakteche gi joma jotuo. Njawinjo kiwacho ni sani wan gi daktar achiel kuom joma jotuo 17,000. To ka ber to nego beni wan gi laktar achiel ir jotuo 1,000. To ka koro moko bendi goli tich. Ere kaka idhi ndik joma opogore gi joma ntiere kae. Nikech iwacho ni en wach mar pesa lakini jogi dhi ndik nang'o? En wach mar priorities. Jatelo. Nikech king'iyo Kenya ka awacho ni mondo obed gi dakteche madwarore 1 to 1,000 and to solid support mano. Dakteche matigore iga ka iga kondiki te 1,000. Boka higni wadhi ma 40 mondo obed gi dakteche. To bono ka counties ok ndik dakteche. Mondo county otem nondiko kata Homabay ko tem nondiko. Ginek mana 4 5. Ni mar pesa giwacho ni gionge go. To king'iyo adier kaka the budget bedo down the counties 10. Because mgomo mana wan go iga mokalo no wacho ni no omi counties pesa. Ni malo kiwacho ni health care ntie counties to pesa to gionge go. Kuma ngi maduong' manaka ngi. Ntie shortage. To sabai shortage ni joma tin mane konyo gi jo US edika be wuko kote. Kore para ngade timore. En chaos, en situation marach. I mean wanya wacho kamano lakini jok mayudo thieth osiptende gi mane dhi yudo thieth mar TB, joma dhi thieth mar malaria, mar ARVs, mar all this and sama gigi go thiedhi all other conditions bedo kai. Koro kata normal visit to hospital bedhi bedo shida. Omiyo gi nyaka ng'iya matut. To sani mogolo governors onego wacho ni onego gi man up. Onego giwuo giwacho ni gidon union, giwacho ni hapana serikal no yiero mondo wami ji thieth
migoro pesa mondo jogi okony. To ka governance olenga be to dhibedo matek. Nyaka koro onego bedni gisa pesa sani. Sani gi gacho ni onego bedni ikelo pesa mondo konyo jopiny. Okay. Yes. Osuri isebedo county sani. King'iyo to ang'o makelo achiedh nade weche mag thieth gi? En bedo gi chenro marach kata priority marach, en nok mar omenda, kose en mibadhi? Ingeni Trevor, king'iyo pesa mabire counties kata county ma budget mokalo 30% mar budget gi kama gitero pode migao mar thieth. Iyudo ka karibu 90% of budget manie health te dhie chulo salaries. To pod kata ka pesa no dhie chulo salaries, iyudo ka onge counties manigi staff moromo. One gi shortages mag doctors, one gi shortages mag nurses gi jochiw thieth duto te. To at the same time, nitie chik mabende nitie mang chike mag Kenya ni wage bill kata pesa michulo msara jotich kik kal 35%. So yudo ka ng'eny counties kata kotemo kabisa to pod yudo ka gichulo 40-50% mar pesa gi chulo jotich. Koro gimomiyo mae timore observation mara kata kaka nene en nikech pesa monego bedni follow functions. Ka function osewach ni function mar health en tij county, chiwo thieth en tij county, onego bedni pesa duto te mar thieth wuok e sirikal mamalo to biro e sirikal mapiny ma en county mondo gitim go tijno. Lakini kidwa miyo county tich to kidwa luwe gi pesa to mane ka wabedo gi achiedh nadi makoro wantie sanini. Davji? Counties bigata ka gionge pesa, gimbe gin gi wajo ni mibadhi mang'eny. Kata county ma wadwa wuoke ma Umabay. Kum ndalo mang'eny, igini par mokadho go, nene na den of corruption. In fact, wadwa ni mapani gi governor moluoko, at least ani gik moko timore Umabay. Before that, nene na okonono. Kwa gini mano gima wang'iyo ka. Kwa mano nyiso ni sama iketo ji e telo mag hospitende gi benya ng'ijo union moko, omiyo wane koro wabe bet ber. To king'iyo kata mana eyo machielo, counties gibe mag tin magit yono gitigo moyo marama gitigo yo marama nade. Begin gi pilferages, begin koso gin gi ghost workers. Git mago betimore. Ido ka in gi agreements gi counties akako ne wan go moro ma last year ja. Sani karibu counties pradek poko timo gik mane winjoru kodgi. Koro nuwinjoru kodgi nango. Awacho kamano nikech at least Umabay osetimo. Nicho dhi Umabay cho dhi wacho wach mar ng'anyo. To kwacho ni ito edo ka Dr. Cyril Tango kaka consultants have been promoted mo wadhi mana Migori gi Siaya molungi ng'anyo. Wedo ka gisepangore. Wedo gisepangore. Koro wadwa wuok wadhi mana Siaya gi Migori. Siaya bino kwa ng'anyo kandalo mang'eny. Kech governor neno gik moro waro to timo piyo. But ideally edo ka counties be nyaka bed gi accountability. But tin magin go ni dhi nango mondo koko med mang'eny. Nikech samo edo ka kokido ka control of budget wuoyo teno ka a lot of pilferage wacho in almost every point to health care bedo mbele. Ido ka ghost workers kaka neno ka nikisi governor wacho. Kodonjo ka governor manyino donjo ido ka half of the workers ni ghost workers. Ko magi be kongi tapani ntie I think 10% mar health care nyabi improve counties gibe. Mara moro muhimu kabisa be ni counties ong'iyo gero hospitende ilungo ni brick and mortar. Gitime maber kabisa ndi. To gingi wach mar health workforce ni. Ediere kich pesa onge. Koro sawase chopo mondo wang'iye ne ni to onego bed gi Health Service Commission manager parliament wacho cha koso nego teto mambo do wacho ni waja manage health workforce ni mar samo keto health workforce bedo kende niso ni wadhi chuno treasury mondo o budget pesa mar jomidhi ndiki kaka gitimo ne police kaka gitimo ne ne joponje gijuka igakego ni 36 teachers 1000 teachers bedo employed 15,000 police bedo employed hampos to poki winjo kata mana ni jo teach jo health care bedo employed kata mana manifesto mar president no wacho ni gichulo gindi ko 20,000 podi kata mana retired work formula wana wacho ni gindi ko 2,000 doctors onge koro ing'eyo ka it's not only my problem matimore both national and counties onge pesa yes
national government onge mechanism mar ndiko jogi. Koro is a high time wangi bede conversation ni ang'anya timore. Kata ka Council of Governors ne bedo Health Service Commission wan waonge shida. To so long as nitie budget moketi mar jimo ndiki. Okay. Usuri ka koro wati kon ketsa mawe wango na gini koro go jopiny gi kibaji wach ni mogik en ang'o koro. Wach na mogik en ni mokwongo dakwa jothurwa at least for sani kik kibaji go gi ahinya. Nikech county governments already nigi at least okange magi keto in place nikech anyalo wuoyo ne Homa Bay mondo services kik bed interrupted, lakini kwayo na maduong' en ni national government nyaka koro donje wach nikech makoro en tabu maduong' ma is national in nature ma nyaka koro government donje duto te. Giriure gi county governments, giriure kod council of governors, giriure kod agencies moko, giriure nyaka gi unions mondo waduto te wamany solution nikech problem manyalo bedo mbele kako kwariwore waduto te obro affect kata obro infect karibu kila mtu. Trevor nyalo paro chien kanyo ne wan gi HIV AIDS no bedo declared a national disaster. Kao kwa pangore yo makare to wanyalo bedo gi tabu ma okbor gi mano. Omiyo kwayo na en ni mondo national government uyie mondo gior pesa e counties mondo pesa olu functions. Erokamano Usuri. Wach ni mogik Davji? Actually, jopiny onego bed gi wasiwasi kabisa. Nimar yes, counties nigi contingency plans mondo migi obed managed. Lakini contingency plans kaonge omuom mar mondo gigo timre ena paro. Tena paro nyabedo ka timore ka ji inyore. Onego ji ugoko openje MCS gini gitimango. Onego governors ugoko matek penje national government ni watim nango. Mondo at least treasury ogol pesa, Ministry of Health ogol pesa, counties obed gi jogi, jothieth bane ntiere gite omed dhi mbele. Otherwise kwaketo ni wadhi bedo gi ntiere contingency measures maonge jotich to onge yien to onge paro mar gi kage gitimore to ji dhi inyore. Koro action obero tim sani ok action in the future. Moko leo. Yes. Erokamano nya Dr. Davji Atela jagoro maduong' KMPDU gi Dr. Kevin Osuri apisa mar thieth dala mar Homa Bay. Erokamano nya kuom miwasechu mane kama we chenro mar buch jopiny wabro neno ni dhi bedo nang'o. Geno nitiere ni ochung wachno mana kuom dweche 3 to buok bende nitiere ni samoro chunge chuth. Koro wabro neno ni sirikal bro timo nang'o wabro nyiso pile kaendi wantiere kaendi Wilson Ochuka jaka boch kobita kaka jaloko marwa mane kama lore chenro maro imore gi buch jopiny. An kaka pile nyinga Trevor Ombija jandeng'o panga jonyakachi dendo Ombija tae anyakwar guok ocha pesa. Unindo maber joka.